ng'eny moloyo kanyo ikaber to gibeda par ega ka iga oyuda chieng erokamano Yamesha George nitie gima jopiny samoro semis ma ok gi understand gi wach meli ang'e ni mano to mana siasa ma ji wacho ka gi kacha nikech e Kenya kaka siasa wa osebedo en ni ilarruok wachalo nyithindo madonge dala ma kech ng'eny koro koket gimoro e mesa to ng'ama tek yudo mang'eny ilarruok ng'ama nyalo chiemo piyo piyo ing'eyo joma nodonge gweng' kawa nitie mier moko achiel ma samoro ne mogo tin koro koket kamamo keto kuon e mesa to ng'ato nitie ma lwete tek mabade boyo kata ma lokro ne ber omuonyo piyo piyo to ng'ama chielo iyudo ka samoro jaduong' kane nitie to ng'wenyo kuon moro keto ne kata nyathi machogo ma pod yom ing'wenyo moro kandi keto ne kata bed ni ji te ng'wenye sana achiel koro ma e kaka siasa mar Kenya samoro bedo kwa dhi e yiero kwa tieko to nenore lela ni ka ng'ama kama obedo president gik moko onego dhi kore kata kuma ne en e gosiep maduong' ahinya mata e larruok mantie to gima ji onego fweny gi wach meli ni itime kaka national project mar piny Kenya te manyiso ni ka meli nyawinjo ka William Ruto wacho ni meli ni koro romo ting'o 2 million liters mag mo kakalo gotero loka kocha Uganda to gi ma kosego Uganda kata pinje makocha to ginyalo dhi nyaka pinje mamoko mar landlocked kaka Rwanda gini ma nyiso ni en ohala monego bed ni jo Kenya te bedo mamorgo nikech ka wating'o mo lita milion 2 watero kocha revenue no en mar Kenya mane momi igero gik machalo SGR gini mondo Mombasa koket goods kocha to kalo piyo piyo to kodonjo Kisumu ichak iloke meli to meli ni kocha meli ni nyiso no bro dhi kata mana Tanzania obro dhi kuonde e dho wedhe mag pinje mamoko moluoro waka to ohala ma meli ni bro timo ok en mar Jo-Nyanza ohala ma meli ni bro timo en revenue mabiro ne sirikal to sirikal chako miyowa godo huduma so konego bed ni jok maonge ma ok odak e alwora mar Lake Victoria winjo ng'ur e wach gik machalo kamano right erokamano daktari nawacho ni in jalony e weche mag kompyuta kendo isewuotho